Sirikal tesre James Orengo ma waseneno kiwuotho godo mang'eny ahinya ndalo machuok mokalo chien ka uluoro piny gi rombo wacho ni un wegi udwa ni mondo weche mag Gen Z kaachiel kod jogo manoyudo hinyruok obed ni timo e yo ma samoro sirikal ok time godo. Wacho ni udhi e ng'anyo tarik 25 kendo chiwo ripot makamano ne ogai mar obila Douglas Kanja. En ng'anyo koso en rapar? Petero achiel wes mar 12 wacho niya, par negi uru kata ging'eyo. Waparo negi nang'o ne uparo negi ka ging'anyo koso uparo negi ni nitie gima notimore? Bati iparo negi kata gitim ang'o kata ging'eyo. Mokwongo nyaka wawach adier, nyithiwa manotho ma joluo ne gin nyithindo 10. Wan gi Denzel Omondi, Benson Onyango, Brian Ezra Odhiambo, Dennis Otieno Oduor, Kennedy Odhiambo, Ian Ochieng, Tilen Odhiambo, Charles Owino, Kennedy Onyango. Mago nyithiwa manowuok kagiwacho ni weche pod richo e Kenya ka. To ne ging'anyo nikech ne nitie gik moko mane gidwaro notimre. Mokwongo ne gidwa ni nyithindo mose somo mose tieko university omigi tich. Nyaka sani tije pok onenre. Wach corruption gi flashy lifestyle manineno kaka Murkomen mago dhoge ni ne rwako saa mar 300,000 wuoche mar 2,000,000 ne giwacho ni gigo nyaka rum pod timre nyaka sani. Ne giwacho ni issues mag governance ma Kenya gi accountability nyaka bedie. Ineno kaka weche ringo. Wach corruption e Kenya wa minyo godo ji pesa mfukoni mane ging'iso wacha pod onge gima timre. Emomiyo Muma wacho niya, par negi kata gitim ang'o ging'eyo. Ing'eyo jowagi wigi wil. Ng'anyo mar Gen Z ni emodhi mokelonwa minister mar treasury Mbadi Nyang'. Ng'anyo mar Gen Z ni emomiyowa Oparanya ong'inwa kaka jowasandre gi wach sako. Ng'anyo ni emomiyo jotich. Ng'anyo ni ema nokonyowa mawayudo wan kaka joluo. Koro ng'anyo ni mudwa tiyogo mondo chak umed godo gik moko e sirikal koso ang'o mitemo wacho? Waparo negi. Okay. Waparo negi. Onge gima ugete i ng'anyo ni mwacho ni ng'anyo ora ni chak Peter achiel wes 12. Par negi kata gitim ang'o Petero kata ging'eyo. George Bati. Yes. Awinjo weke